pamper word in this desk. Mane gima no course application ma Jakom. So oken giri karagiri Kenya. Kenya bendo donja nikech Raila en wuodgi. There's no way out you can connect the two. Gini obiro one, because Jakom has participated well in politics. Nyaka no chako donje politics itin mare nyaka sani. Two, he performed during Kanenen Prime Minister. Three, Kenya President Uhuru no negotiate boy infrastructure. No goal agenda, man nyalo promote trade. Kendo through Jakom mina nokta gik moko miwacho no railway line manyalo connect within Africa can be done because ngama one is an engineer onyalo tiyo go experts like in survey. Bogiranga ndara ma very cheap. Giranga causeway ma very cheap magino nyalo kale. Mondo pinje duto id profit. That's why Jakom no the company. But ingene ngama gore piny would always rango gimodwa no opokie. Emomi iwinjo kari giji konchiel bendo nyalo wacho mano nikech odwan mondo ingene ji kaka wan Joyce, when somebody is talking to the audience, don't hear a message which is meant for that audience. Okay, message okay gimo wacho no wan jo Kenya. Macho wacho nga jo piny gi kucha. Mondo jo piny yo winj. Mak mana ni sama kama koro wachi DPO chupini. To dwaro everybody to help him. Odwaro Jakom ni, odwaro President Ruto mondo jogi konye. Iwinja ke jogi manyalo wacho no. Gini to ber ndi, but this is not the time. Okunu gigi ke motimo gibeyo. Gigi to richo. But Mike, yes sir. Wan go lwenje magowa, wan go pesa molal. Nigi da kiboro rango. Ingene Joyce samidwa timo gimoro ntigi milongo no audit. Makatiba ni wacho. Irane no wan ga no control of audit maber mali. Nyako mebuogo to chunka farm. Ibuogo to chung farm. Ingene kiso somo ngama buogi onge because even if you die, mane kaka Nyasaye no chanoni. But the thought when you are in good office and itiyo ni jo piny yo makare. Ini thought ni to chunyi dhi polo. Ino karagane nti makosa mago Nyasaye nyaka weni. Kechiricho ni mang'eny moni gike modongo. That is spiritual. Koro gima duong' mana nyalo wacho. Institutions wa motimo tegno. Wach mar Jakom with AU is a plus for the Africa, is a plus for the country. Kada rigi ma comment no. Kiani chiemo Jakom nyalo mieki barua kanyo. Nigejero fet nero de maraj. Sachimoko Jakom no nyalo mieki barua kanyo. So wach ni mogik to Nduku ano ka wadongi dakika bere okede to an wach manyalo wacho mogik. En akwayo no president. Ideas to bendi. Kendo Kenya en piny ma josome. Jibro bedo gi rieko mang'eny, jibro miye good ideas. To kapok obai ga idea, to tumi audit. Mawacho ni kane waran program ni, mae pesa mane wayudo, mae pesa mane watiyo go, mae modong. Iwinja, budget mar the country is a very simple thing. En ga income and expenditure. Only to golo ni pesa mane utiyo gumodong. Tin wango the answer. Koro the answer may inform me. To gimudwa kelo manyien ni. Kwarango budget manyisho wanago. Gini bede konyowa. To kendo nyakirangi moro achiel Joyce. Ni samidwa golo program moro. To nyakirangi health manji chal nade. Nikech Kenya ka gima chandowa mang'eny. Eni kidhi osuptal no. Manyi chulo nga NHF no. Yadh no bende onge. To daktari machiedhi yani to wacho ni ngane yath inyalo nwang'e oko kacha. To kamo siemo ni gano to duke. So the problem is much bigger than even changing the line of thought mwadwa ki NHIF to what they safe. Safe. Iwinja.